Sharon, aparo ni an kaka anene, aparo ni medo negi bajet ok wanya wacho ni en gima rach ahinya. Nikech sama ne gimede, ne gibet piny ma gikawo thuolo ma girango kuma rem nitie mondo giketi. To kuma paro ni jopiny nya bede gi chandruok kodgi. En ni iyudo kaka yore ma nonro, keto nonro moriere kaka pesa ni odhi otiyo. Samoro ok bed ka nitie e yo makare. To nikech kaka ineno sirkal kaka pingo, pesa ok giny duoko. Koseket ni tidwa ni kode mondo iti kode. To koro ka gimedore to ok ginyiso, ok giwuok e yo marayanga mondo giwach ni jopiny. Ni wamede nikech ne nitie rem kama kama, to nitie gima kama mano nego bed ni watimo. Dang mene jopiny apani bede nego bedi chiwo kata mna pach ge momeno gol negi ayanga kapok dwe mar 6 oromo. Koro mane manya bedo ka chandruok nyalo bedo kanyo ka gikete to ok giwacho ni ji gima ber ni awakete kamae nikech higa mokalo ne wan kama to kae kuma rem ne nitie. To mae masani ma wadwa medo ni mae gima wadwa timogo mondo koro nitie ka jopiny nyalo wacho ni iketo gi mondo gigo kwano ni gima ni wacho ni dhi timo be ni timo. To mar ariyo kendo kuma nyalo wacho ni maybe ka gimede to samoro ok ber ahinya nikech samoro ginya mede to ing'eni koro gidhi chuno gintie gik ma giketo ni ma wadhi timo. To kuma ne gipango ni gidhi gole gipango ni gidhi gole kuom jopiny. To kuom jopiny kudhi ukasa ahinya tiyudo kata ka kembe sani mantie ohala